ich e thuolo no nagocho na yudo gavana Orengo. Gavana Orengo bende noseyudo wach ni Ebokona nomanyo mana winyo kako nyalo biro Nairobi. Agocho amanyo gavana Wanga. Okayude jaoda na yudo kosedhi e dala Raila Makaren. Penje ji moneno kanyo kona ne kanyo ji ywake moneno ka gavana Wanga ywake en ba yude ko ywak ma otamore gi nono. Kamano. Koro agocho tayudo nyong'o kane Dubai nikech namanyo mana governors wetewa. Kamano. Gi wajumbe matin ba wuoyo nyong'o nyisa ni en Dubai. Koro en bende obiro wanyalo rado saa 8 mondo wane gima watimo. Ndege ni kobiro to yuarwa bende nitie moro ma wan go e county assembly manyamin Ida bende wamiyo lift. Koro wakwa lor saa 7:15 paw ndege ma Wilson to mtokni wawuok wachomo dala Raila Odinga Karen. Wayudo ka president koka nowuok, wayudo ka dhano pongo dala kanyo ma chakruok gi giko ne otamo to wawuotho gi tiendwa wadonjo. Wayudo mama Ida wachopo koro saa 8 nikech wayuare ka wapenya e kind ji. Kamano. Ka wachopo kanyo to ne president pod wuoyo TV to wacho ni oro ndege madhi omo ringre baba, jo family bro dhi to kendo jo siasa moko bro dhi. Koro penjo gavana Wanga nikech na winjo ko wacho no dhi akone ni an saa 8 to ndego wacho ni dhi saa 10 notimo nang'o koni nyaka no dhi nikech odhi gi mama. Kamano. To koro mama bende ya penjo kata neno ka mama nigi pek ahinya. Kamano. Wach no nogoe nyang'eng'a gi ng'ama ong'e baba. Koro iseneno ka miyo wacho tina chiedh nade ma obiro nade. Kamano. So pok pachi obiro no winjo dhi kata ok owinjo dhi to thoth pache wacho ni kik odhi nikech en kende ei dala nene ma wilo gore kuome. Ng'ama dang' omi notes kata dang' otim obeda bede wi mesa ka ji moluore gi ywakte. Kamano. Koro okona ni to owadu owewa. Koro penje ni to mama itimo nang'o? Okona ni nyakwar jamoko ok dang' adhi. Kamano. Nyisa. Bas. To awe kapod gibedo gi jaoda gi wuoyo ji ni e ka ji ywak mopogore. Koro gwelo gavana Wanga ta penje ni to ma udhi gi mama kako wachicha to wacho ni ok udhi to sani. Ni ang' notim nang'o ni an bende kora kia kaka watim. Kamano. Taka usime tagocho ne Mudavadi. Takone Mudavadi ni pod watemo persuade mama gi Wanga mono dhi to tek nikech gini kaka no opoe ikruok mora onge dala ka. Kuma winjo dhieno be bor tene ma ji podho ire. Gavana Wanga bende nyaka bed kaka osiepne nikech dang' ok owe miyo wadgi. Kamano. Koro tokona ni watim nang'a kone ni gimetim pod watemo ma ornwa ndege. Kamano. Ornwa ndege Karen ka. Takone okoni karo oro ndege. Koro kose kona no oro ndege mano helicopter mondo kawa nikech ji to osedhi. Ng'eni ji onge visa en gimo timore gokinyi kako lande no. To ji dhi omo ringre India. To kata kuma passport ni nitiere India bende dwaro visa. Mane wach mane lich nyowuoyo. Kora gocho ne bang' dakika 5 kone ni to kayawa gi ok dhi to ma bende jatenda ma bende ng'amotiega e yore mang'eny ma yango maber kabisa. Okan bende on behalf of the family kaka jabungu wadi an ba chop kanyo. Okona ni ka in gi passport to tamanyo jolweta moko man gi passport na in soft ta ba oro. Passport go be na onge go kanyo ndala boloro reta oro ne. Koro